Aki sasa uliamua tu ni chame hivyo. Sasa wewe unachama pesa yangu yenye hata hiyo pesa ilikuwa ya chama, imagine. Ewe ya manze unyulo itinga kiburu bwana. Ati iburu nade bwana. Kodi iwe cho hebu kata kidogo bebe. Kela bonge kode males. Ida wacho kode yangu. Okadwa ng'ise story moro bwana. Cheki. Nasema Kora ngoma ni dwa wa. Okadwa mana bongo kode matino mera adwa mi advice moro musungu moro ndalo moko nono miya. Ndalo manati yo ka musungu moro nong'isa ni onyulo wunya seme nene daktari mane. Ngano ne daktari mane mi advice. Itu daktari mane mingiyo godo. Bwana na nusip dakteche madongo nyaka dakteche mok thiedh dhano joma koro thiedhe simu. Joma koro miya ji simu giso gere Ismail giso gere. Ma koro dakteche mathiedho simbe madongo ahero kanyo. Tugo bwana. In kare kora giso nyalo bedo daktari mar simu moingo Tom. Winji ni Tom mane? Tom kakoro Kiswahili mawacho niya. Bibi ya mtu muangalie tu kwa kutazame. Bibi ya mwenzio mnene tu kwa kutazame. Kosamu kumtazama. Usimumule. Ang'oma mi wach mano. Dong nikech ong'eniya dakteche ohero dwanyo wach. Why? Tingeni gimi wacho na inadie nikech kengia didi dakteche kata ndiko daktari dwanyo re. Ngatu chui kata managesi ndan bwana. Molo ni ngatu chui gipala. Manze bwana. Ni winyo ni sore moro ndalo moko ni bwana najwa chwa gine bwana. Ile chui yangu. Okumana words tu yani niko na mshimane. Mano to pokikona. Winyo ni daktari dwanyo re wacho donjo ne odonjo dongo ndijo otero wife ne. Undijo otero wife ne dispensary. Wife ne no hingore. Dende niche keng matin. Dendo rarni. Dendo rarni koro wacho ni watere denda ni check up mondo time nade. Otimne service. Otimne service. Omera daktari koro kadwa chako dwanyore gi wach ka. Koro daktari koro chuo wach. Daktari koro luonge ni Mr. Gimodhi owango yondijo ni daktari che luonge ni Mr. Wuoi matin nie. Gundijo moko dwaga ni luonge ni wuoi matin. To podiyo. Ni wewe dhako konego bed ni we kamanda sama dende oseingore. Nikech ineno ka tuo ni ne dhi paralyze kabisa nikech ineno badni. Ma koro ing'eni no oseingore kabisa ma onego bed ni kele mondo chuoye. Ing'eno ndijo dhi winjo story cha ni Ondijo winjo ni dwa ng'ama no osechuoyo chiege mokela ka tuo ni kore idwa chuo ma bende osechuo to pod omer kong'iyo go wang'e kama to chiege pod omer mok nyal. Ana winjo ko ondijo dondre ni daktari menako kata yien chuoye to kiki chuoye en odwa ni nyako ni omony yien bwana. Bwana dong di mwonye yath ma yath ti kuomi. Ni winji ka koro dhogi timo mana yath lelo. Dhogi koro timo mana yath lelo. Koro gine jomoko neno no chuoge achua sindan. Dong oramo mana ni koro iweyo jaodo ndije wuon. Ang'o mane ong'iso ne daktari ng'ini kama ne aparo ni ondijo no ofail go marach. Nowinjo ni dwa chuoye diriyo bwana. Ni chuoye to yweyo matin. Ai tang'o chaki chuoye. Omera koro kani kiny be chaki duoke ni next week be pod chaki chuoye. Ira chuoye juma achiel. Ang'eno ndijo dhi ong'iyang'iyane ma en to. To ete moro no osechuo nyako ni. We kata chuoyo. Ite mise sadrika girito jatuo malich makata. Iwacho acha ni ato gima dachuo jatuo to onge. Wawe jatuo mondo temo change. Tiwinjo ka dakteche dwanyore gi wach moko wadhe nyalo. Nyocho wegi ndiko to notamogi koso. Otamogi makata isikul otamogi ndike 1 times 2. Dak gitieke kwano mayoto. Koro 1 times 1 nyalo tamo ng'ato. Anani gin na feel gani ginen ga ukora moro ma dakteche opanda godo spelling errors. Nini ng'amariek pat wiyo. Kuso dakteche gi gin ga jopuonje maths. Mera japuonje riek wacho kisungo mera to kineno korwakore. Bwana. Iwe ni gine biro tausi biro wako gimara maber mane pinyini. Gimamona ni wuoyo kamano. To Dorian nyaseme daktari mosi e pinito ko. Jomage. Dorian iti. Semana emo miyo nasiai nadwa
Idwa yie kawuono. Adhi koni to watimna usafi iteri olori gi jok maki. Uoloru gogo. Maki. Olri mos. Tapenji ni anene unyulo. To kichwal na mache nyoyo kanyo. Ani ng'ena ng'eyo ni nidie kik cham bando. Chwal na mache nyoyo. Podi madhini wacho ni ken apenji majane muwito kama bwana. Mago chuoth chai, mago ok majan bana. Chai kose chungi pod utedo gi chai, utedo gi majan didi kusa chung. Bwana watu wan modher nene ga majan, wan ga gipake bwana, wan majan ko tedo go diriyo. To modong no to koro wadhi wakitimo ne gimiluongo ni what we called. Koro majan mose tedo go tenya tem nade bani. Ngini ito wiyo lenge bwana. Ok mano te pimo wi gi dhokisini ya. Ni feeling moro miluongo ni sijui aje. En feeling moro mkanyo. Mano ti ang'o mi wacho ga? Bia tok ni nyoy dhigo. Nyok dwa nyoy.